jok madonjo, footsteps madonjo, footsteps madonjo. Odiochieng' achiel sani ouso kata wawacho ni 5,000 kang'eny. Samoro be nitie ma kochopo 5,000 no to wacho ni kawuono otimre nade, otemo. Samoro rach molo kanyo. To gigi ok gin na gik mwachiewo to wayudo ka gitimre. Nitie gima otimre momiyo gitimre, ma maybe ang' nwadonje bang'e ka wayudo thuolo. To wabro ng'iyogi gin e yore mag mafuta, en yor ushuru, en yor ang'o manyalo miyo ohala bedo marach sani. To awinjo kiwuoye wach mar conference matimre Homa Bay. Is a wonderful thing. En gima ber mapok wadwaro wayudo. King'iye mos iboyudo ni the governor oketo Homa Bay neno ne ja ohala mora mora madwa timo ohala. To ok Kenya ka kende, nyaka pinje maoko. Ing'e ni ng'ama biro ng'eyo ni nitie onge kok iwacho ni nitie. To ng'ama biro ng'eyo ne gik mabeyo nitie Homa Bay ma ng'ato nyalo investie, kata lwasi mar ohala maber ma giketo ma ng'ato nyalo tiyogo mondo otim ohala Homa Bay. Ka ok owuoye, ng'ama biro wuoyo otimre nade? Onge. Cheneno miyo Homa Bay gima wadendo gi lugha mar kizungu ni visibility. Omiye visibility in the economic world. Kendo ndi ji obedo gi interest. King'iyo kata mana conference mare no, nitie sponsors matiyo kode. King'iyo kanyo, bengi kaka DTB Bank gina dien e town kaka kiwuotho Nairobi ka. Ka gibedo gi interest magi sponsor conference matimre Homa Bay, tino ni gibedo ging'iyo Homa Bay e yo moro manyiso ne gidwa timre nade, ginyalo invest piny kucha. To king'iyo gima governor nyocha nowacho, nyocha nano ka en studio ka, nowacho ni kata mana bengi kata jogo matimo hand omenda kata keno mar omenda kaka bengi orwakgi kama nade, Homa Bay. To kendo giketo lwasi ma ji kabila go nyalo timre nade, nyalo invest. Naneno ka DTB Bank is one of the sponsors. Kendo ne gin invest to wakipenji sana. Already ni kata kidhi Homa Bay gisamo wuoyo ni dwaro kata od nindo ok iboyudo yo mayot. Okay? Mano ang'ono ma governor otimone the county kata Homa Bay kuom ndalo ma conference dhi timre, kata ndalo ma ji nye prepare kod sani makoro dhi mbele. Tendi kata manu uchumi makacho timre nade, odongo kadhi malo. Okay? To sama wan gi sponsors, mano nyisi ni gibende nitie gima gineno. Kata jok madwa dhi invest, nitie gima gineno momiyo gidwa dhi invest kanyo. Bank ok nyal bet kama pesa ok flow. To pesa flow mana kuketo lwasi mar ni ji nyalo timo ohala mondo pesa timre nade, oflow. Koro te nitie jok ma pod ma ohala moko manyalo timre nade, manyalo timo banking kata potentiality nitie ni gidhi timo ohala to bengi nyalo thrive. Koro gikuom mano wamor gi mano. Wadhi donjo weche mag gimo miyo lwasi mar ohala rach kinene to wadisane nation e mbaka ni nation itimo ohala mane to chalo nade king'iye, osebedo kodongo koso odhi piny. Erokamano Cleophas, nyikwara magajua mantie tunge ng'wen mege kaluo mofuno imore uru. Imore. An ma ok biro na mokwongo Ramogi kae sana sana wi ohala tamor nikech ng'eni bing ohala nitie moko manyalo kelo mor kamano kuom wachno. Ka dhi e gima timo Trevor, adil gi mwandu meke iPhones, gimoro relate gi Apple staff kod Samsung. Wan gige wa modil godo sana sana gin mwandu mantie malo sana. Koro achiel kuom gini clientele mar ng'ere, to clientele gi most of them gin joma ntiere ohala kata joma ntiere field sana sana meke IT gie. King'eyo sani bende in fact kaka gin joma ntiere ohala gie, giwacho ni ohala dak piny. Kata also from our end waneno ohala dak piny. Miyo koro demand mar gimoko bedo dok piny mwalo. Koro mano oseketo
kalamoro ma mondo mi at least mondo mi yud client e yo moro mpogore nyaka iti gi yore mang'eny sana mondo mi at least i reach the biggest target mag clients kod mar ariyo dhi chuni mondo koro invest a lot of money gik machalo kaka marketing gini gik machalo kaka corporate field gik machalo kaka beating competition in many ways koro o el masi mar ohala ok osebet mayot sana kendo kia chon bank ne nigi teko sana mondo omi bade in terms of mi standard a loan to sana mondo mi however inya timo banking inya transact back ma even in a day inya ni pesa ring account mari ma even close to 3 million but man, just a day look at even a week how a week can be and then also look at a month though in a bank to a month it is a lot of money but still until it is environment mar timo sani konyal mi gowi nikech ji makawo gowi ng'eny koso gin gi joma giyiero mondo gimi gowi mok jo ohala matin. Apart ni mokwongo ging'iyo ni giwacho ni nitie a lot of domestic borrowing from the national government. Kuom mano achiel kuom gima nyalo wacho ni maybe bank if maybe the government nyalo timo borrowing from outside the country the environment could be more onyalo bedo mopogore sana mondo mi at least ka ng'ama nitiere jo ohala matindo gi kata jo ohala ma medium gi odhino dhi kawo loan kuom bank ok miye a lot of demands kata a lot of excuses mondo mi ikaw loan. Okay. Yes. To William initimo ohala mane to iyo kata higa mokalo sani niuso kaka niuso tie chochi ni moro more adili ke lewni to kangi dalo machon ok ndalo machon 3-4 years back compare sana hiyo kwa sana take seriously especially jo kama wale matindo ni wala ko pokoti jo malo gi man piny ko jo kama piny inyore seriously no jo mani ngiche in terms of customers samoro pesa flow ile tiga ber koro imbi siginyo inyori koni koro okwan maber government bokolo loso ber mar ohala in fact county government kijiro kan tire gik ma iketo mang'eny ma ichulo ma kawo pesa kuwe to tich bionge ohala bionge maber tuna ber koro wanje wala pod ni piny okunye ber sani ok ber license adimu dwaro kuom chon ne wachulo license kaka tich metiyo no ne wachulo 5,200 but sani ido ka inyalo up to 40,000 tich achiel koro ogloso loso ber mar ohala motimo ohala mora i town ok ber koro anyo kata gima governor timo Homa Bay gima ber seriously kada konya ka kinyo time awase Nyanza wate timo kamano at least wanyalo dhi watimo ohala kucho wambe mondo kwan kocha apan dipore koni ka pesa flow kocha ber wali stable. Okay. Yeah. CP Zakayo wach mar ang'omiyo lwasi mar ohala okethore tiwinjo ka jo ohala wegi wacho ni nitiere pogruok nikech achiel en ni pesa ma customers ne nigo koro sani giongego mano nyiso lwasi marach mar sirikal koso yuto mar ji mondo ok piny. Mar achiel be giwacho ni lesen be sani koro medi counties bende omedo pesa monego bed ni gichulo ma jomoko luongo ni usuru migolo ijuo gi usuru konde te ang'o ma koro onego timre mondo lwasi ni obed makare. Erokamano Trevor. Ing'e ni ohala ing'iyo yore mopogore to gik mang'eny manyalo miyo ohala mondo obed matek to maybe kwaseng'iyo gima nyalo miyo ohala bed matek gi sani to wanyalo ng'iyo ni ginyalo timo ang'o kata ang'ono nikech sama wacho ni ginyalo timo ang'o en ja ohala to en sirikal bende. Trevor, ibo kata kipenjo national wacho no uso funds funds gi obo nyise ni kaka no yudo gi kaka en owuon no negi import kata negi nyiewo gi mondo gibende gichak giduog gi usgi bei opogore gi kawuono. Kendo ni mondo ohala obed marach en ni cost
magi en ka sama giwero gi bende ni malo. Sama cost mar wero osebedo malo, gibende nyaka gi shift gini kata nyaka giter gini le ng'ama dhi kawo mwandu kata ng'ama dwa tiyo gi mwandu, ng'ama dhi nyiewo simu bende dhi yudo ka koro gitimre nade, gitere malo. But ang'o momiyo koro nation gire yude ka en malo? Ibedo ka government nochulo taxes e weche mag simu. Okay? Koro ok nyal bet ni samo med tax, samo med ushuru, Trevor, gini medo bei. Nikech samigo kwandi, wawache ni sami timo gimiluongo ni cost of sales. Okay? En bei miwerogo. Okay? Ei cost of sales ka, kigo kata bech kalamni, kaka ne yude mondi bede timenade, idhi use. One of the things ma ibong'iyo, ma loso cost mare, kata ma loso beche mane nyiewego, en ushuru manoketi wiche, ma bende mede. Koro iboyudo ni ushuru ka government nobiro gi the Finance Act 2023 manokalo 23-24 ne medo national medo ushuru. Tanto yora mar yuto tok gi ng'iyo kaka nyalo bedo maber. Tino ni purchasing power mara kata teko ma an go mar nyiepo odong kama ne intie cha kata timre nade odok piny. Lakini gimonego be nadhi nyiewo e chiro to beche dhi malo. Monda we akaw gimo chuno abro ng'iare ka bei nyalo dok piny. Eka bi atime nade aka bi akawe. Ng'ato bro wacho okay, kapto koro nyaka kawe ochuno. Kora adhi kawe kata ka en bei mamalo lakini adhi timre nade adhi kawe. Jok ma wacho no chuno kendo chuno nyaka kawe tin. Lakini jok ma wacho no hewa koro kanyal kawe abro kawe kapo nono ni bei dok piny ng'eny. Mano ibro yudo ni gi realize ni footprints madonjo tin. Jok ma kawo koro timre nade odok piny. Iwinjo? Nikech purchasing power mar japiny utugugo kalure gi yore mag ang'owa mag ushuru. Mano one of them. Tibo yudo ni ushuru ni kata kano time odhi affect gik moko bende Trevor machalo kata kaka mafuta. Gigi kelo kowuok maybe koro wawache ni mwandu mondo kelni nyaka duka kama intie. Gini mafuta bende tiyo kata piny kucha kata koro kata kwa weyo nation gege ka wawache ni ng'at mantie piny dala Homa Bay. Mondo mwandu ochopiri tie mafuta moro mamed kane. Bech mafuta kose medre gim mwandu moting mitero piny kucha bende beche nyaka timre nade nyaka medre. To ni ka wacho ni ka tingo let's say 20 items ilori to lori ni ochaja 50,000. 50,000 lori bro nyisi ni mato service mara tomato mafuta madhi nikech bibro wacho to 50,000 ni ng'eny manade. Obro break it down gimomi ochaji 50,000. Ulitel ni mwandu mwale kucho. Obro nyisi ni mafuta chamo pesa machalo kama. To abende korka kora service mara chalo kama. Wear and tear mar lori chalo kama. Obro pango ni gigi. Tiende ne ya ngomi wacho kama. Ko golo bech mafuta cha to keto oko ka oko medre. Teni kata bei cha oko timre nade oko do medre. Koro mago bende nitiere. Mago koro kata kwa ng'iye side mar maybe mago wang'iyo national government. To kata kwa bire county government ka. Trevor nitie gima hinyo joma tindo kata ohala matindo. Ka wuoyo joma tindo gin jok ma maybe eka gichako ohala. Okay? Samoro ng'ato wuok e college to neno ni anto adwa timo ohala. Kata nitie ng'at machako ohala ma kawuono kata ekoparo ni mondo kata nochako machiegni. Iwinjo? Nikech sama bende wawach ni loko tax laws gi kata mana weche mag usuru mai county. Obro yudo jok manosechako chon, jok makore ka chako sani, to kendo obro yudo ng'at makore ka panga ng'owa chako. To jogi sama giloso bylaws gi matie county kacha ok ging'i ni piny chalo nade. Aparo ni sama Gladys koro wuoye weche mag timo ohala kata ka koro Homa Bay. Onego ng'iye wach mag licenses. Dholuo wacho nang'o? Lesen. Lesen. Lesen mar timo ang'owa ohala gi kucho. Nikech ibo yudo ni
inidwa chako ohala wachak gi ng'ama dwa chako inidwa chako ohala yudo ka licenses moketa keta monego bed ni ng'ado kapok ichako ohala ng'eny to mano bende kelo wach moro ni sama idwa timo ohala ang'ono monego bed ni ng'iyo ibiro ng'iyo capital mamari ikruok mamari ki pesa ma in go biro miyo adwa timo ohala mane inyalo ng'iyo gik moko kaka legal issues or weche chike mage monego bed ni chike mage ma govern gini to wi chike ni mondo alu chike ni compliance issues gin kaka mage listen ang'o gik mwawuoyo onego bed ni koro gibe ka ging'iyo compliance issues sama gi address jok madwa chako ohala kata jok matimo ohala compliance issues onego bed ni an kanyalo yudo county manyalo kata wacho ni adwaro license adi achiel tiwacho ni maber ni license achiel it will be multi-purpose okay to kobedo multi-purpose tiende niya en fire miwinjo kinyisi ni nyaka ing'ad fire license nyaka ing'ad single business to kendo koro king'iyo kata jok matimo ohala mar bar jogo hinyre jogo kidhi penjo gin gi licenses adi gibiro kwano ni karibu 6 iwinjo to kanyo ka nitie health ang'o momono ng'iya noke why encourage numbers mang'eny mondo bi otimo ohala numbers mang'eny biro na ka bei kata ku keto they create what we call bottlenecks unnecessarily to get created through the licenses or the legal issues mo wacho inyisi ni nyaka ng'ad license to licenses gi enforcement officers mabiro ng'iyo wach license gi ja fire ni yori gibiro kawuono ja single business permit ni yori gibiro kiny ja health certificates ni yori gibiro kiny inibet ga beta kibet waluongo gi ni kanjo donge ibet ga beta ka inirito kanjo kitieko gi makawuono to kiny moro ni biro kendo ni ok gimiwa program maber onego bed ni ja ohala en ng'ama jipanga nikech awacho ni gik ming'iyo sama idwa chako ohala ing'iyo pesa ma in go ting'iyo legal requirements madwarore to legal requirements gi kaka wang'iyo gi ni pesa dwarore ka ok gidi bed ni dhi ka fire timi nono permit to reduce the number of licenses to one mabedo multi-purpose bei no bende gidwoko piny to ai jo piny mang'eny dhi to donjo ohala mar gima gijuogo pile chiro cha be dhi timre nadi dhi medre mano ok gine koro ka ng'ato miya thuolo mar wuoyo gi Gladys sama wuoyo kodi ni kata later tabiro nyise niya ka you are talking about making Homa Bay better to king'iyo legal requirements kaka mauketo piny kanyo to pod ja ohala nikech ohala to en ohala bed ng'ama dwa chako bed en ng'ama tin bed en ng'ama duong duto kiriwogi tek yudo gimiwaro wewe nyane nation in kaka ja ohala mar simu mokwongo sani un gi lesen adi to duer ni mondo tim ang'o mondo milwasi maru obed maber in kaka koro ibedo piny kata gi jatelo moro kata piny owacho inyalo kwano negi ni ang'o ma koro nyaka gitim 1 2 3 mondo mi ohandi obed moriere sani tin gi lesen adi mokwongo sani an gi kod gi karibu 4 mabe moko nitie ma pod along the way medore ma omakore kachako for example adachako gi mar fire in fact I'm shocked about fire nikech kama ntiere en building along my avenue koro don't there are 2 buildings but all of them now the funny thing I have a shop at Cookie House along just next to but archives then ntiere more along my avenue koro magite koni ani magi shops are mopogore I kad ngaro gi differently the same applies to ntiere mar permit mar county the single business permit as a way about fire ntiere mar health ivaga na wachne ka health do pani ma gir joma operate hotels ikoni ani apana itiyo county ka wan ma wapango tijwa koro ibu tika kod dwaro kara tingade duka ka duka single mo ngada chiel kaka jawala ok ngada ching ok ngada ching mano nyalo kara inquire from joma ran hotels duka nigi mare maybe giwacho ni koponi maybe fire timore in this shop ok nyalo ringo ni koro itiyo gi permit mantie duka moro cha ne ringi biro ni ane mai makoro sa moro cha kendo koro ok nyalre koro giko ni mano gimo ok nyalre ma ariyo Trevor king'iyo one line mar ohala in terms of security ma jiwangiyo ga ni class ga si ma ina feel
kana ni marcha por ber sama ber in si man gi quality ko pani ya si mane por ber na ya long mi ameda peta mo mi manyene ko mago watimo lakini ka jo funyo mago bende giwacho ni ka gimoro ni security ni phone license. I don't know ka relate in that line, but also in another license niko pone sime moro ngato omi to jo ni sime ni maybe osetim goro maybe jore kumoro to maybe ka issue moro wuok tinyalo wacho ni be security mar your devices. Koro mana chip kum gima keto ni wachula na that more related to security. Man make things a bit difficult for me, at least not me thread easily. But kata kingi market at the end of the day, jogi sana pada uwe line markanjo. Nti more mati me fan ki nyalo uwe gingata kana madil gi bit AI and Samsung or iPhone. Nti more ma jogi you can make a good money, by the way. You can make a good money lakini police bureau is a very petty thing. They do something to do the setup. Either ngata nyalo bedi could be from a competitor. Ata maybe from gibida kendgi ninti si morga fanya kama mokwala. In fact from that one gikaus me all simete matiduka mai ne gimanya mokwala gimanya mokwala kai ko wati ne wadi central with the mind simola le kage ko the central kucho the only thing nyalo gulu kucho but the less amount of money nyalo go central kuno is it can be less than 200k. Even man o me a very good deal. Koro mali another thing ma wa face kaka wandi osimbe mano kwani gini ono bene serikali be ngiyo gingile kati ni samo kanga to belo ilan mar sima let's joga ni gana security ni kisa ka simo se de kucho gini alo kelo any other issue ono me ati tagelo ngeni sima ge dari legal gig mangeny. Koro at the end of the day ina ngama tiyo reverse. Koro amana chel ku giwa ni also gima kill our business. I can call it also a bit of a like line with the permit. Ni gima ko poni and give me pesa ni to and give me money in a month in your team can twice. You can imagine how much me lose in just a span of a month like that. To give me a back manaka nini CPA or chokai apane jogi they have no idea gima we call it the spending power mar consumers. As long as they have a very good environment mati Ohala ngani will have a very good spending power. So then kikitu bende environment bedo mamalo ogi mabedo nini affordable na joma dwa chako wendni jimange dhi donjo Ohala. To as long as jimange so donjo Ohala jimange dhi bedo gi pesa fugi. To ka ngano nigi pesa fuku ne onyalo spend pesa in a very good way. To pesa gi government still nya tax pesa gi mondo at least odu pesa mana gi ngoro ne jimagi mangato nyalo kara dhi duka ni arasi to mabe at the end of the day pesa gi inyalo ngi nyok dhi kar mana e sirikal dio fuku mar ji nini mar yeah, kora anyalo kwayo maybe kara maybe I don't know one time onyalo bedo gi sirikal moro ma gi find a way maginya timo things differently over kako also be kitime in the past. Apa what bedo gi lokruok sana duong in terms of economy dongo or maybe spending power mar ji bedo malo ma mondo at least government this osuru mangeny mondo be give pan godo infrastructure mar counties mar pinje kumora mora. Okay. William in gi lesen adisani to ka ber ti dwani ang'o madingis ni sirikal mondo tim inyalo kwano ne achiel ariyo adek hizo kae kama woche dio wago mae gima dwaer mondo gitim. Yeah, in fact interesting ne ya like motivo sane apa gina ngwen to ido ke ngado la mar kanjo ngado mar fire then gibiro kendo inyise ni koro were mtungi ma ngado license marene mano koro gidwaro gine ne fire extinguisher. Yeah, extinguisher to ido fire no mtungi no ni mana next mar building ogedwa di wach mano gido mari kendo mai room maintain koro kitema gi korge zano mane ke maki kamano so wakale challenge moka de ne ya ido ka biashara biro matek for one kiche ido ka dola ni malo for now so kada kidi purchase materials ido ka ni malo klando kibinso ne koro spend money is too much. Government can license to you bill such yet. Bill mtungi magi exhibition. Kuro magi give lao borni kanyo license ngada chia mar business permit is enough. Okay. Yeah. In kingi Ohala ne setimo Ohala di nyaka ne chakre. Mai wandi mokuongo sentima ni setimo mbele ka. Ohala setimo
Ona imechago mungi machielo masetimo but not setimegi ne dikoro since 1998 98 nyaka sani to king'iyo lwasi osebedo ka dhi maber lwasi ne ber kethre in fact lwasi ne ber nyaka gimo 2 years back ka weche okethore kabisa makata I'm very sure kata funde mang'eny jok matiyo mane sector mar lewni o gin maber gi ywak te mano higni 26 imagine to sani king'iyo to pod ne wala minyalo timo kendo koso ka dang mi sani opportunity inyalo timo gima opogore kayudo chance machielo anyalo timo mopogore okay to national ni timo bari higni an mara timo higni mai ka mara deka ko fato kana riambe mai tadia to mai wala kene bisetimo koso ntiere moro no antiere wala mara electronics gi then adonje atimo Airbnb a lot but I'm also looking forward mondo me adonje wala moko gima ng'eyo by the at the end of the day ni Kenya ka tech sana mondo me survive yo wala chiel koro itimo always more possible mondo me at least kama kilo pesa in fact we call it seasonal business kino kama ano ka wang'ni mako sana wadonje ne ka teme no ko diko dok pini ete matini ni ma dhi be maberi koro as long as ni in ngama is very flexible then maybe finance ben you have to have or maybe timo ala koro maybe also support sana joma ntiere feel mari joma da timo import kada joma timo gima it's something which is demanding an example of Airbnb and gima every weekend you'll feel people will travel in fact not even weekend every day you travel gima ko nindo amano gima you can't even better about kichako ne ane ere kaka they do plans koro and gima very easy then there's another way marketing bende ntie joma dide ojitokeza through websites through maybe agents magi watini ani what you do just chakawala wami kaka we'll see how we'll be able to market ni wandi koro sama wala bedo mayor but now we pia we do a lot of finance maybe finance bedo brought by the bank in physical challenges then also been the overtime market bedo mukiro environment bedo ma bit art give me never still at the end of the day somehow they are busy so some of them are environment is a big competition kigijoma niki pesa time mondo mi team we mal dio lakini odwaro mana chiemo mondo ngato at least o wa continuous mondo at least o realize gimo dwaro okay sipeza ka gimo mi apenjo gi penjo ne ni in kaka jalony weche mag uchumi ngama janeno maro Ramogi manini sani dingis gini mondo kidwa chako ohala mondo mi ohala mari obed monyak maber itimo ohala mang'eny koso ohala achiel iket pachi te ko gimoro achiel koso itim gi mang'eny Trevor kapok abiro kanyo to there is an important thing makikwa we mokwa wacho gin johala koro wacho ni magi joaneno don't koro giywak ne county governments to kendo mana yor listen achiel koro wawacho niya ineno ka gibede gi siro wach mar ni listen onego bed ni en adi achiel to bed multi purpose ingeni kosebet achiel to bende wang'eni ok bro bet piny ahinya but to bed gi affordability again is debatable but obed gi affordable in this affordability inyalo create ne johala gimiluongo na account ineno kaka tamna Kenya Revenue Authority omiyo account through our PIN certificates kitimo hala titero koro kata mana county governments onego penjere ni why did national government do this ana paro ni kata mana koro ka gikete achiel to mondo gitim ne johala giket ni wanyalo create ni account kata wanyalo mi identification number mare identification number ni wawacho ni at least per month kitare kama tinene ngama nigi pek mar chulo mar higa mangima to nyalo ngado kata mana mar 1 month to choki kendo chako ng'ad kendo to choki kamano kochopo at the end of the year county government otimre nade ayudo pesa gi to ng'ani bende koro okicreate ne bottleneck kata okinegi kiohala tineni kinega kawuono kiohala kinyiti dwa juonga tino nego bende miyo gi lwasi mar timo hala create negi account to gichulo mos as long as at the end of the year gitimre nade gichulo to winjru e credit terms niya gini nyalo bet ni kichule to ikao ndaladi beyond date mane wawacho cha mondo walor ni ohala kata mondo bed ni watimre nade koro wabandi kata wamaki
Tene kwa wacho ni every tarik 10 onego bed ni sechudo. Onego bed ni karacho tarik 12 e kichako aras johala. To most importantly, train their staff. County governments would train their staff. Gimomiyo wacho kamano, they are so corrupt. Gin gi mibadhi mang'eny. Pesa magikawo sama gibiro iri gol lesen. Kik county governments gal ni sama giketo lessons mang'eny go to ni gine magi benefit. Ibiro biro ira tikwa lesen tanyise ni jakom in kauma wawere. Tiene pesa ni odhi kama nade? Odhi ofuki individual. Tiene mobero to kikete mayot pesa biro iri. Bas. Koro wadoge wach mar mi penjo ne. Ang'ono monego bed ni gibende gitimo kata monego bed ni koro gitimo sani mondo ging'iyare kaka ohala dhi. Kata onego bed ni gitimo ohala mang'eny koso matin. Kar timo ohala mang'eny kata matin, anyalo wacho ni yes. Nikech in finance wan gi gimiluongo ni diversification of portfolio. Tiende niya, nyak iyar badi e yore mar ohala. For example, kiuso ice cream kawuono, tiende ni chieng' rieny dongi. Parare ni koth biro chwe. Ka koth biro chwe, onego bed ni separo ni onego bed ni uso mavul, nitie sama onego bed ni use mavul, to nitie sama use gambut. Nikech koth bedo timre nade biro. In ki benefit koth. Nitie opposite mar koth en ang'o? Chieng'. Bende separo no ke ka chieng' orumo to koth biro. Koro achak pangra gigo manyalo uso diere ang'o? Diere koth. Tiende ni ok beda beda ni koro kolo ka ice cream di marach diere ma koth chwe to in koro kiusi. Dong podi uso mabul. Dong podi uso gambut. Dong podi uso raincoat. Par lewni kaka koro osiepa ne uso lewni diere koth. Ang'ono monego bed na uso sana. Ok ni kane uso shirts to nini shirts eme uso nyaka diere koth. Parare ni koth osechako chwe. Amed mavule yeka. Amed sweater yeka. Atim na. To kana uso wuoche koth ochako chwe. Amed boots nikech joma mini neno ka diere ma koth ochako chwe to gitimre nade? Gikawo boots sana. Amed raincoats. Akia ka wawinjre. Tiende ni nyaka diversification nyaka bed ni nyaka ibed ni ng'ama nyalo uso all seasons. Mano one. But two, nyaka ibed gi gimiluongo ni business idea maber. Mana kaka iwinjo kora bende atemo wacho kane. Business idea sama in kode tiende ni in gi paro mar ohala. Kisebet kode, aparo na usi gima chalo kama kama. Aparo na usi gima chalo kama kama. Kikibogri aboga ti wuok. To ni dhi chako timo ohala no. Nyaka koro beyond business idea nyaka tim miluongo ni market research. Tiende ni nyaka tim nonro e chiro. Ing'iyo ni paro na nyalo uso gima chalo kama. To alwora ma antie ni anyalo time alwora ni koso alwora ni odhigre. Jok matimo ohala ni nika. Ere kaka nyalo chorra gi chien. Tiende ni kisetimo market research to biro tiri giluongo ni location. Ok inyal timo ohala kamoro amora nikech in koro neno ka ji time. Location bende muhimu. Kineno kaka nyobagi. Tisetimo market research yudo ni kanyo dhigre. Kata yudo timo market research yudo ni ka adwa dhi timo ohala mar alot gi nyanya. To area ni to ji dhi e supermarket, gigi kawe supermarket. Koro atim nang'o? Iwacho ni wuog ka adhi e location ma ji at least ka ng'ato duogo godhiambo to dhi ir mama mboga to ng'ado ne to kawo tong' moro to keto na to kawo nyanya to keto na to atimro nade? Adhi ge oda. Location kabila no kore maber go ohala kabila. Kikidhi kawe tikete kuma otimre nade? Kuma ji ng'ama biro nyiewe onge, ji biro kalo ka dhi supermarket to timre nade? Weika. To giko ne kendo gima nyaka ni pesa mari ma in go. Nikech mano bende another failure. Nyalo bedo ni ichako ohala, kiparo ni biro dhi maber, to kibiro dhi maber. Teni ok igo kwandi kichako. Gi sani gi piny masani, really nyaka igo kwandi maber ming'eni. An gi pesa di, to research ma atimo cha. Sami timo research ting'eni itimo research nyaka kumi dhi gole mwandu. Gi bei mi dhi gole go. Mi kele. Isatimo research ming'eni kama dwa timeni, landlord to dwa charge pesa di e ot ma atimi ohala. Nikech ibiro ni most of the businesses kata ohelni mang'eny gi struggle. First way magi struggle go en yoro rent.
odwa chulo wuon ot now. Second way maybe magi struggle en ni bro yudo ni ohala ji ok bi mang'eny kaka aparo. Chak penjri ni en location koso en ang'o. Kati bro yudo ni sama koro kata location osebet marach to ohala osebet kadok piny. Ang'o madhi timre ni? Pesa ni michako go cha gima waluongo ni capital. Pesa mar chako ohala cha. Ibro po ka kendo koro ni mitiyo kode tichulo kode kata kanjo. Ing'e ni ohala be nyaka wang'i tieng' dere. Okay? Tieng' dere en ni ama wuoye en ni ang'ono ma generate pesa tang'ono ma ok generate pesa. Tineni mahino marwa nyaka bedi ni watimo research kabisa kuom gima generate pesa. Gima miya wacho kamano en ni kalambni ka use, kalambni ema use makelo pesa. Koro en item for sale. Iwinjo? Tabro ng'iyo ni kama dwa dhi use en kama chalo nade. Odni achulo pesa di. Odno ok generate ni pesa. Okonyi mana bet kamoro mondo neni mondo timri nade mondo ibed ni nyalo uso gini kata nyalo bedo ni store. Koro research mwa wachocha nyaka ing'i maber tim research mar ming'eni how much do I want to spend kata pesa di madwa tiyogo item of sale to pesa di madwa tiyogo aiding facilities or items. Mamano koro wawacho kata mna rent, wawacho kata mna ndiko soja ni moro security ni kanyo. Tidhi ng'ado licenses. Licenses dhi kelo ni gine jo nyiepo ok gikelo. But iyudo ni magi gik manyaka ibedgo. Ang'o momiyo wuoye license? Penjri maber ni ka ni use e ot marom gi studio ma wantie mano duong' tineno ko ohala ok dhi maber. Gimonego nyaka ibed ni koro timidhi gimiluongo ni cost cutting measures. Ipenjri ni odni bende nitie kaka okonya gi sani. Ibiro yudo ni ohinya. Kohinya timra nadi a relocate adhie kama ber tamany ot moro matin kalure gi yuto mara jok manyiewa to bed ni koro anyalo afford rent. Tineni yang iseng'iyo niya what is the sale item, what is the aiding item. Ta reduce on the aiding item ta keep stock cha. Ta relocate. Okay? Aiding item cha adhi according to affordability. Yeah. Kik bed no ohala rach titime ot machalo kama to odno podi kwamega. Okonyi. Okay. Nyaki dhie cost cutting measures. To bende kata mana kalamni ponono ni uso kalamni tiyudo ni en expensive. Jopiny ok bi nyiewe. Kaka koro national wacho ni iPhone. Ing'e ni iPhone nitie gimiluongo ni when you are doing business kata kitimo ohala nitie gimiluongo ni niche cutting. You cut your niche. Tiende niya itemo ng'iyo jok midwa dilgo. Nation katimo ohanda iPhone tiende nitie jok moko dilgo. Dong mana adieri. Koro ing'en to kabed ni jok madilgo be koro osetimre nade osedok piny. Koro how should I behave? Then ni story kata koro deng'yo ni kana uso mana gima ni malo to nego bed ni koro achanganyisha bende arwako jite akete nyaka mabeche be otimre nade ni piny. Ng'at mabeche ni piny cha be biro kawo mare to dhi kawo to dhi. Jamalo cha be kobiro to biro mana kawo mare cha to timre nade dhi. Teneni in all this you are tapping in all sectors of economy. Okay. Ng'ama ok nyal gi ng'ama nyalo. Okay. Kod ng'ama gombo. Winyo lera ahinya. Ka koro watieko nation inyalo jiwo oganda mondo chak ohala koso ji to odhi e weche mopogore. Gidhi gitim gik mopogore kaka koro jahala mosebedo kata higni adek. Trevor, you can take Ohala, but I'm still looking forward because in the water, Ohala, give me that money. I think in fact, my entire life, Poka, I regret the movement I make, my silence, not even silence, but get to papers thing, get to focus on Ohala. Okay, give me if can along your account, I wound myself, and I'm giving a money, maybe I'm going to teach during my time. And I know there's a big difference. My idea is a difference. Advantage is about more on my side compared to Ngamos and Deki. If I man of attempt discourage Ngamon Deki Koro, you work given Deko, Kamondiki, meet him a bear, you them such a bear, Miko be join Ohala. Ohala being in the order between Ben, the King Ngamon, I go this Ohala way, all the Kuna bear. Kupunya, was near Gepesa Koro, Wachakoala, or you'll end up Nupodo. The Ministry of Kubadu and Okilan Monobede Ondiki. But this may be worse. So, still, my attempt to manawacho ni ngama dwa chako wala. Just do a lot of
inward source, I mean inward talk. Soul searching any hour guinea. Naso jo wacho ni ohala ok raj. Mabende kyo ang'iyo naso mana somo godo nie. Kada machako tich kata ka maybe chiemo die man chako wala tanno ka maybe an kata entie malo na le wawe gini mondo achal kama ama maybe a team achal kaka en gima involve a lot of things Trevor ma inyalo ng'iyo a lot of things. One ing'iyo ni bin gi starting capital mari mana kaka CPO wacho timane a good background research gimira chako ni onya di maber to ere kamnya time maber to ere what are the policies manyalo guide mondo at least be successful mogi ni tiere gere guys mandi en gima ko pocha gima ng'ato nyalo biro iri bende giji nyakilo giji maber nikech bende wala bende even that's why even bank with them ni joma in charge of relationship en gima very important nyakilo sana gi class magi magoponi class in a way nyalo feel ni tika in code ma mokber to we have a lot of competitors ngara pani you don't tika ngane kai wadia kwa gini kai koro an gima nyalo wacho Trevor ngato kada chako wala anyalo encourage fata anyalo encourage always every day ni chako wala but man ka atemo wacho what team a lot of ni research mondo mi wala bida timo kata yegi maybe koro makaluo na if I promise myself ko puk igane rumo ala chako bada moro gine gwe makisumu ka di kisumu I'm sure ndio jomanya ya yudo mondo mi at least makna duka na makucho ndio joma bidi manya lo encourage through that way ni to ngama chako mana nyoro kan ngi barang moro ka kisumu ko already kendo gima temo watch ni at least ada extend bada dala koro this point apply sana na joma chako wala ni we look forward mondo mi kada joma ti wala bin mapore gen manti makaluo why never to dala ti a lot of potential and I county maro be kena more gima governor maro timo e mondo at least or at least the potential maro Obe County in a field of ngata involved in agriculture in wala please kiki regret ama kiki hesitate and gima tech ngani always chako but always ngato they gain a lot of experience but at least nyama maneuver something easily manyalo be ma technical poki chako than ka podi woni adi chako lakini time is moving on and on William ini sibede wala gini prario ka uchia Yes. inyalo giso ngato mondo donje ohala koso giwe gigi mobe Ohala ber. Ohala anyalo iso jowa ni ohala gima ber. Asibedo wala for the last 26 years koro. To kanya regret but though okethore machiegni ma yani koro mar matimoni but okanyal weyo wala. Wala to kanga da ya wala anyalo advise ni tim gimi ng'eyo. Kiki tim gino ngato yawo. Ngato yawo saloon koro imbe yawo saloon. Tionge gi any idea ka saloon operate. Tim gima in ko gi miseti Trevor jinyakati mohala. Okay? Ka kumina government mo wacho ok ni ohala. Maybe government could be the biggest employer in a nation. Tinani enemondiko ji mang'eny zaidi kaka ng'ata achiel. Kata kaka single entity. To ng'ata kendo mondiko ng'ato. Tibiro yudo ni en jang'owa, ja ohala. Ohala nitie ting' mopogore opogore. Nitie professional businesses. Nyalo yudo ni kata mana somebody is running a law firm. Donge. Ng'ato samoro is running his or her clinic, hospital, kitchen daktari, odhi mondiko ji. Samoro maybe ji kaka wan, you are running accounting firm, ndiko jomoko kanyo donge. Samoro iyawo giri moro e chiro, indiko ji kamoro kanyo. Ohala nyaka watim. Samo wawuoyo economy, onge gima nyalo miyo economy dongi maloyo ohala. To samo wawuoyo economy, wawuoyo mana ber monego bed ni japiny timore nade yudo. Kano shono wacho notimo ohala to paro yaro bade moro Kisumu. Tineni samo dhi Kisumu tiwinjo ko wacho ni onyalo ng'iyo jomoko mondo timre nade ong'ine duka kucha. Ng'ano ng'iyo duka nono. Ondike. To kochule donge nyithinde yudo kaka chiemo. Ka en gi jonyuol ne bende yudo kaka timre nade kaka konyore. Kamano. To samo ndiko ng'ani to chulo ng'ani. Okay? Ng'ani kodhi e school ma is next kata machiegni kode
dongo dhi chulo school fees. Japuonj idong japuonj dhi chulo sara. Japuonj kose chulo sara, nitie jaduka bende piny kacha. Okay, japuonj being in economy, talking of this, ma Kenya ka, sana ma no discussion we can have another day. So congratulations to teachers. Kagi yo get wanya hingere. But kuro gita ni ineno kaka pesa flow. Kati neno kaka ber mati mohala. Koti meto ndiko ngato. Machako ndiko to be support jonyuol ne piny kacha. They support school piny kacha. School just support teachers. Teachers bende nigi employees. Kamano. Mane kaka gik moko flow. Kwa bet piny ok nyalre. Koro en sirikal ema ndiko ji gi jo ohala. Ema timre nade? Ema ndiko ji. Mano. But koro national wacho gimoro kama be nyaka wacho ne kapok owuoka. Ing'e ni sama wan ka you learn for free. Lakini koro ka ngibiro office tichulo. Koro nitie gimiluongo ni okay, expansion. Kaka mo wacho no. Ong'amo wadwa to aneno ko ero ohala. Koro kibed agile in expanding business. Yomi awacho kamano. Kibed over ambitious. Tigi milungo ni ICS, Internal Control Systems. Tindani ya, samiti mohala, samisi chako ya rubadi, ingyo ni ya, ngano makao pesa, manugi manyaka chandi, okay? Ngano ma control stock, ko usa beach, bindo duoka beach ka, kuso usa beach, to duoko mna dek, to ko duoka dek, pesa mar moko duoke ka, gina bank kuso gin kama nade. Iwinju, gigiduto wawacho ni you cannot be the chef, you are the service person, and you are the cleaner. Iwinju. Koro tindani, internal control systems gin mana gik ma ing'iyo kaka chenro chal. Kowuok e gate ma pesa chope bank. Iwinju. In between, iusango, in between, iwitango. Iwinju. To internal control systems ng'iyo mana ni angon gik ma de witogi. Ere kaka nyala avoid witogi. You must ensure internal control systems are strong. To key expand to ni ingi idea. Kiki yawa tiwene jo piny kende makoro negi kori probet ni ywak ne sirikal ti ywak ne ng'amendiko. Very important. Kiro kama na enya sema dugwedhi na usipieza kayo masiro jalonye weche mag uchumi national dongo ben jawala to gi William Odaja wala bendiro kama na enya Ramogi kayo kama opuonjore nono mane buch jo piny jo kama wanwe kanye indo aninga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa unindo waber jo kama